watu ya Ichwelo wasikuje kukufa kwa sababu ya mafuriko ya El Nino. Pod mane weche mag El Nino en ni mana ka odong' ndalo matin to kodh El Nino chakore e dwe mar 10. Riwruoge kod tend kaontis kaso chenro mag ikore ne kodhno molandi ni nyalo kelo midhiero mopogore e gwenge ma pacho ka. Ando Ndego ng'iyo moko kuom ikruok ma imed tim e gwenge ma pacho ka. Kar tiegruok mar Wildlife Research and Training Institute ma ochung' ne tayo chenro mag timo nonro ne weche mag le pacho ka oyango kar rito le ma Amboseli kaachiel gi kuonde kungo pi e gwenge mag Hoho Manokak kaka kuonde go maluoro nitiere ni nyalo yudo achiedh nade ma kidek kel gi kodh El Nino machano chwe pacho ka endi dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 higani. Jatelo mar kar tiegruok no Patrick Omondi ojiwo dwaro mar keto siniani e bero kenge mag rakore gi achiedh nade ma kidek kwako kuonde go ma oluwo ni dhi chochi gi kodhno endo mar El Nino. We are coming from drought. We are going to El Nino according to the meteorological department. You know, El Nino comes with its own challenges because there are parks when it rains, like Amboseli, it becomes a big lake. Then animals venture outside. So the management authority, the Kenya Wildlife Service, I know they are preparing for the impact of El Nino. We are going as a way forward here at the end of today, come up with a strategy to ensure that all this rich research data, research information is made into policy brief. E kinde romo mar ndalo adek mane obag gi kar tiegruok no, Omondi omedo jiwo jodak makanyo mondo obed akicha gi kodh El Nino kendo luwo ni okang' ma kama en mano mathoro mare geto chiwo geno ne jodak makanyo. Olero ni giketo okenge mar bero wach horo mane otimore higni 2 mokalo mane oweyo le mathoth ka owito ngimagi. Kamano bende omedo ni kaka jogo marito le bunge gidhi keto okenge mar geng'o ywaruok e kind le bungu gi jopiny e kinde ma koth rocho kuonde dak lego. Amboseli will be a big lake when it rains, and there will be nothing to eat inside. So in that way, they have to go outside. When they go where we have communities. Now the service need to prepare, and the government is already working on the El Nino mitigation strategy. And we will be part and parcel of it to provide data, particularly coming from this conference. We have gotten quality data on the pattern of movements, the distribution of wildlife across the country. We know where they are real time. There are technologies that we have we are using. E gwenge mag Tana River, Governor Dhadho Godhana olero ni giseyango maromo jogo abal 604 madhi tiyo tich achiel gi apisas mag county no gi thoro mar biro reso oganda kinde El Nino. And these are people that have always been, they are used by the community to save lives. So they can rescue people who have been probably trapped on trees. So we have put them on standby, both the canoes and the divers, and they're working together with ward administrators and the national government administration, the chiefs, the sub-chiefs, the village elders, so that there is proper coordination of all these efforts. Kamano bende, giyango yedhe mikwango kod mago mag injin mibiro tigo do eres oganda. To go and get a log on the other side and bring it this way. Then when you do that, you qualify, you are called wanamaji. And the wanamajis sometimes are used also to rescue people. You also earn a title after you have to rescue somebody comfortably, and you brought him on shore alive. Those people know first aid, how somebody who has drowned can be recovered to life. Esama ikruoge gitimore, jodak moko mabudalangi to nigi luoro ni ok gine ikruok malong'o ma osetime gwengegi kata bed ni oula mapek thoro kelo masira gwengego. Tuna wasiwasi kubwa sana vile mvua inakuja, kwa sababu hatujui tutaendea wapi, kwa sababu hata mimea yetu ambayo iko nje huku hatujui itakuwa namna gani. Hata hii michele imelimwa yote itazama kwa maji, na ikizama sisi hatuna mahali pa kwenda. Alafu tuanje kulilia serikali, na mtu anakupa gorogoro moja itakusaidia na nini? Na watoto wanatuambia ati tugure huko, utaenda kwa samba la mwenyewe, atakubali ukae huko. Dwe manyien donjo kiny ka duol makorokor lwasi olando ni kodh El Nino chakore gi luoro mag oula mapek
lo masienyore kind mamoko makidek kelo masira. Geno en ni ikruoge dhi nyalo geng'o e okang' mamalo wechego mag masira makidek kel kod kodh El Nino. Andrew